Makericho. Kawadhi nyime ni riwruok mar jopuonj KNUT bade ma Baringo obuogo bago ng'anyo poni sirikal orem tieko timbe nek ma itimo kod jomaundu e gwengego mag Baringo. Ka giloso boma ma Kabarnet bang' nek mar japuonj maduong' ma Chemoyi kar chung' od bura ma Baringo North, jagoro mar KNUT bade ma Baringo Joshua Cheptaras osayo piny owacho kuom rem rakore kod jomaundu e gwengego ma nyaka sani koro gilokore gi geto jopuonj. Gimiyo sirikal ndalo mondo oma jomaundu go gige lweny ma ka ok kamano to gibiro dhi ng'anyo nyaka sirikal winj duondgi. Cheptarus bende onyiso jopuonj machich gi arita margi kuonde ma gipuonje mondo dhi e apisi mar Teacher Service Commission mondo wilgi tergi e gwenge ma arita berie. Giwacho magi bang' Elijah Simuko, jalup japuonj maduong' ma Chemoyi, nyocha ne ochiel gi jomaundu nek makoro kelo kwan joma oseyoto ngimagi e lwet jomaundu e chopa auchiel. Watoto wakisikia mwalimu yao hayuko tena ni chungu sana. So sisi kama walimu tumetofika sana kwa kupoteza mwalimu mwenzetu. Ningependa tu kusema pole, na vile our executive secretary amesema sisi walimu tuungane na tuone vile tutaweza kusaidiana. Naomba tu serikali wasaidie walimu na wapatie walimu security. We want to ask the government to disarm and goes enough security in Baringo, or else teachers of this county will walk in the streets until we get security in Baringo. Baringo North so much is, Baringo North is bleeding. Baringo South is bleeding. And we've been saying the same year in here out. We want to ask our beloved president, who assured Baringo that once he ascends to power, we will never hear of any banditry, any killings, that now this is a wake-up call. Please give order for these killings to stop immediately.